Piny Kenya William Ruto yango ndala berio mar ywago mane en Prime Minister machon Raila Odinga. Ruto mane mirima osaso oywago Raila Odinga kaka jambola kendo jal manochiwore kinde duto ne tiyo ne piny. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2025 biro dong' kaka rapar. Ote mar tho mar manen Prime Minister mapacho ka Raila Odinga okwako piny gi kuyo. Kata obedo ni tho Raila nochako dho wachne okinyi ma piny orugodo kawuono, jatend piny William Ruto nokawo thuolo mare malach motelo na yango tho mar Raila ma ende gitiyo godo machiegni. Ranyisi ni ne ok en gima yot kata ne jatend piny. Jatend piny oywago Raila Odinga kaka jal mane ochiwore ne tiyo ne piny Kenya ka hoyo chunya nyuola mar mama Raila Odinga. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter, and a tireless warrior of good governance. On behalf of a grateful nation, I extend my deepest condolences to Mama Ida, his children, Rosemary, Raila Jr., and Winnie, the entire Odinga family, led by my brother, Oburu Oginga. Ruto paro wuoth marabora, Raila no wuotho e kedo ne piny Kenya e okenge mopogore. We have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. Ruto, mane oluor kod jotelo mopogore kar jot mare Nairobi, opako ling'any mar Raila Odinga oweyo kaluwore kod chung' mare motegno e dago ngima makare. Raila Odinga's name will forever be etched in the story of our republic. A story of struggle, sacrifice, courage, rule of law, hope, and of our pursuit for excellence. For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history. Kalore kod tho mar Raila, jatend piny oyango thuolo mar ndalo 7 mar ywago Raila chakre kawuono nyaka midhiambo mar chieng' iko mare, ka ting' mar iko duto ibiro kaw kod sirikal. The national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Ringre Raila Odinga odhiyo me piny India kod tim motelie kod jotend migepe Musalia Mudavadi kod mama Raila Odinga. E seche gogo, komiti madhi tayo chenro mar iko osechuogi kod telne kod jalup jatend piny Kithure Kindiki kod seneta ma Siaya ma bende en owadgi Raila maduong' Oburu Oginga. Simpros Okinda.